DCP Rigathi Gachagua odhi mbele gi kwedo kumba mar thieth mar SHA ma owacho ni osirem konyo jopiny kata odoko ni sirikal to ramo ni mano yo makende ma jokenya yudogo thieth nowe nyasi mar Alami kaunti ya Murang'a kama olero ni okumba mar thieth no konyo mana jogo manie gin jotije mag piny owacho ma otudo gi yudo mitbilie kokale omenda ma ichulo gi jopiny. Owacho ni kata jopuonj mane odar kendo odonje SHA nigi pek mar yudo thieth kosundogi mondo mi giwuogi SHA ka bende owacho ni piny owacho nego tiek chuth weche njore ahinya to mago manene rombe mag siasa. I would like Duale, please concentrate on this monster called SHA that is not working. Leave Uhuru Kenyatta alone. Tell us. And I asked you, a company that you own receives 600 million shillings every month in Dubai, when payments for SHA have not been made. Today, as we speak, SHA has liabilities up to 98 billion. And as I said, SHA will collapse in the next 5 months. In fact, SHA was in ICU last year. It left ICU. Today is a walking zombie that will collapse any minute. And SHA, when it collapses, it will have the most huge corporate loss in the history of independent Kenya.